Forum Gajwang bende pod wantiere kod report mar ni bero manonego tim e ringre Albert Ojwang ochor nyaka saa 8 odiechieng' kawuono. Bende jogo ma ibiro nywandi biro ni kwayo mondo mi ochop kar rombgi. Okil mar familia no Julius Ojwang yango ni ne bende timo bero makamane okinyi, kata kamano ne ginyal dhi nyime kod bero no kalo nitiere mathoth ma gidwaro keto mondo mi ginene otimore. Oyango ni nitiere ji mathoth e sekta mar weche mag ratiro mosenyiso dwaro margi mar mondo mi gibedie chenro no mibiro timie bero manoweyo ka Albert Ojwang owito ngimane ewi yo mapod ok oyangore makare kane giloso kar kano ringre ma Nairobi mano funeral home. Ne giyango ni gibiro bedo kweth mathoth makendo ratiro mag oganda mabiro dwaro neno kendo luwo achiel kachiel bero no kaka ibiro tim mondo mi giyango makare gino mane okelo thone. We had come here for the postmortem, but turns out that we are not able to go on with it because of their standard procedure, and because this issue has attracted a lot of attention. There are a lot of organizations are involved. We want as many people as possible, as many organizations as possible, to participate in the autopsy so that there will be no foul play. And for that reason, we have postponed the autopsy to later in the day, starting 2 p.m. to give everyone who wants to take part in it and who is allowed by law to take part in it to be available. Magitimnes bende kweth mag jogo magirati Uganda ne orocho chenro mag wuoth e wang' apaya machiegni kod kar kano ringre ma Nairobi Funeral Home ka ne girakore kanyo kod moko mapisas mag obila ka bende ochielgi kod iro malungo wang'. Kata kamano pod gin gi geno ni chenro mar bero ibiro tim saa 8 mar odiechieng' ma kawuono.